maino mare marwako jogo mutieko piny magi mago ma klas 12 jogo ma ponono nowe klas 8 nitie TVETs ma oganda gi duto nyalo bedo kaka dhiye. Nitie jogo makalo to wacho ni ano kada dhi university ada dhi TVET man machiegni koda mar mondo mi ayud skills maga to bende wawuo godo jiwo som mbalariany kod magi mag colleges kod TVETs mamoko. Sirkal ne oseti e yo machal nade nyaka sani. Jogo ma ponono e sero besera dugi cases gi ma wacho ni an dhi e mbalariany ni kata anda yiero ma dhi e TVET kende. Cleophas, en adiera ni wan gi quite a number of cases. Nyithiwa gi bende seche moko gin very interesting. Even in our own family, wantiere gimoro ma notimo penj, oyudo C+, to kona nien to kata mana mago te okodwar TVET, okodwar university, yet he qualified, and odwa rito mondo bed recruited a police. Yes. So Police ni kode. Yeah, so it is very interesting ginyithiwa gi na winjo ka mheshimiwa orero bendo wacho ni nyithindo gi bende sometimes they don't even apply for, they literally do not apply for courses gi, to bende kata ka gise apply tiyudo ka nitiere kata mana resources minyalo migi through HELB, through new funding model go, they don't even make applications. To our penjore ne to what is the reason? Tiyudo ka the reason ni obiro nikech one okwatemo enough sensitization to nyithindo gieki so that they are able to ng'eyo ni tang'ono ma is available so that they can go for. Anyway, that put aside, na adwa wuoyo about tich ma sirikal osetiyo promoting issues to do with TVETs. It is very true. Personally, aseneno kata kaka president chunye osebedo neno ni TVETs nyithindo otiyo godo maber, nikech ing'e ni TVETs kae ema nyalo luongo ni heartbeat mar industrialization. Nyithindo dhi kacha chani biro yudo jok ma otimo courses mag lwedo, this ilongo nango skills. Yes, skill based. Gitimo gi kacha cha. To so far so good. I said I know quite a number of nyithindo. Mamae was their preference. Mae manedwaro margi maka nyathi kato yudo grades manyalo tere university to acho ni we mondo an kora dhi for skills. Tinyalo imagine ni you can remember ni kata mana a CBE ka we are really emphasizing also on the issues of skills. Koro ka nyathi obedo well enlightened toneno chon to koni and let me just take this from the beginning nikech an godo very comfortable. Issue koro duogo bedo kae ni nyathi odhi e TVET, nyathi odhi university to iyudo ka pesa manyalo miyo bed kar kachacha bedo maonge. One kata mane TVETs gi bende nyithindo gi wamiyo gero deal odhi kacha the same thing man wayuago resources onge manyalo miyo puonjre gigi. Let's take an example makata nyathi odhi e TVET to dwa ni mondo obed gi knowledge on how to even handle the machines kaka koro wantiere gi producers kai these are machines, cameras and everything. To kuchopo kacha to school na school gi nyinge, but instruments kata mana resources manyalo miyo kata machines manyalo miyo nyathini gimosomo cha obedi in line gi gima odwa timo mobro yudo kako apply ye seche makoro timo gigeni iyudo ka gigeki there's a very big disconnect. Koro on that note I would say the government has not really done well, and we are still insisting and also making requests ni any knowledge magidwa ni mondo gi pass ni nyithindo let it go hand in hand gi materials manyalo miyo gino mondo bed gimani kare kod adiera. You can imagine ng'ato timo electrical engineering to kata mana bulb okonyal keto bulb makata nyathi mantiere you understand. So wadwaro ni mondo every other thing mitimo obed ni en attached kendo o meet reality mar teach monego bed no tiyo no ero. So that put aside, let me also talk about ya dog chien matin. We were talking of an issue mar university funding model. Yes, currently as we talk naneno kata mana nyithindo manyocho join university ne gisebedo help no sebedo disbursed to them. Tingeni mai koro duko ting
piny ne janyuol. This is something that should really be encouraged, and is the only way mabro miyo nyithindwa bedo gi dwaro mar mondo miyo som, instead of nyithindo kalo pesa onge, nyathi weyo school, nikech giweyo school nyaka ka gibi nyaka e universities go. Naneno ka the other time kane sirikal ok nitere pesa universities, nyithindo mang'eny fell out of school. Koro wuok kacha cha ok onyal join, ojoin mokwongo, but nikech pesa cha ne onge, university ogole ok onyal timo penj. You understand? Then chunye tata kamano to koro mano de kamano. Koro that child becomes a luong nadi. Obedo nyathi ma it's like the society kata the government or abuse nikech janyuol does not have the power. To ting matin mane sirikal do tingo nicha bende ok otingo. But I'm grateful ni sirikal osekawo jukumu mar neno ni gi instruct vice chancellors manitiere in different institutions goeko, mondo at least ka nyithindo chopo kacha to gimiyo gi nafas just to stay as they organize. Nikech again sirikal bende osebedo gi chandruok ni gikowo pesa, ok ginyal tero pesa kachacha to nyathini poko report. So it is until this student has reported that they are able to also neno ni pesa ni or they need the right person. Yeah, so challenges go nitiere, but there are things ma onego bedo godo very careful so that kikwa yuag seche duto tendi serikal is failing us. We also have a responsibility. Pero kamana Mourine Okal. Yana ka mano